Machielo ma bende mjumbe ma Yala, Kanini Kega bende wacho ni gin ok giyango kendo wach moro amora mibiro ng'ad e bura ma kawuono chalo nono nikech gionge kod mise mar chik mar katiba mar party mar bedo kod bura ma kamano kowacho ni mano chal ka gima en bura mar siasa kata political rally. Roslyn, wan e kinde matek ndi. Chik moro wacho ni jatend piny Kenya kosedhi retire, Presidential Retirement Benefits Act wacho ni Uhuru kaka nosedhi e retire ok onego bed ni odonjore gi weche mag siasa. Mano chik. Katiba wacho ni waduto wan gi ratiro mar bedo e kweth mar siasa moro amora ma chuny ng'ato dwaro. Tuomruok kawuono dhi neno kawuono. Ing'e ni VOJ mana kaka iwacho ni, ing'e ni nitiere chik katiba maduong' to nitiere gimiluongo ni Acts of Parliament kata subsidiary laws. Ing'e ni iwacho ga ni anything that is not inconsistent with the constitution, the constitution reigns supreme. Manyiso ni gimoro amora acts mobiro go te, kitemo interpret iyudo kokiwinji tiringi dok ang'owa e chik maduong' nikech chik gi te ema miyi rusa mar loso legislations moko gi. Koro act mar retirement ni ok nyal bedo maduong' ahinya ne chik maduong'. Mar ariyo, jogi osebet kawacho ni ka Uhuru Kenyatta oendelea gi siasa ni to kata benefits ne bro timo ang'owa gibro tamre. Chal ka gima in itiyo Citizen ka to kitieko to ginyisi ni koro ok inyal tiyo Nation, ok inyal tiyo Standard. Ma kidhi Standard to ok wachuli pesani. Donge en hakini? Dong' nisetiyo. Koro ing'e ni nitiere gik ma kata ka jogi wacho ni ok bi timre to bro timre. To an aparo niya, iwacho ga ni chik sama ilose until you test it koka ibro neno loopholes mantiere e chik. Ing'e ni sani ema wabedo mokwongo gi president moretire ma ng'ama pod tin. Nikech pile pile wasebedo ka nineno Kibaki ema no retire mokwongo gi chik manyien ni no retire ka en ng'ama ike nosedhi. Koro ne en ng'ama kanodhi to dhi dala. Bas koro Uhuru ema koro ero luwe to Uhuru to en ng'ama pod kijana. Ang' ninyise ni koro ok onya go kura. Ng'ato nyocha openjo niya ni kaka wuon Uhuru ochiew to wacho niya adwa chung' Gatundu South MP. Chik mane matame chung'? To kowacho ni odwa chung' Gatundu South, obiro chung' maonge chama? Nyaka obed jakanyo mar chama kata ochung' kaka independent candidate. Dong' nyaka obed gi chama kata ochung' independent candidate. Koro ibiro nyise niya ni chama to ok onyal bedo go, lakini dhi chung' Gatundu South cha To onyalo chung'. Erokamano. Roslyn, mar ang'o momiyo jo UDA wach mar Jubilee ni ochuno gi ndi? Dibed ni gin gi lwedo e iye ka? Ah, to koro mano be gimipenjo adier. Apenjo ne dawa Sibrina oko. Ing'e niya, nyoro nitie joma ne wawuoyogo to wapenjo niya, ok adwa kole ahinya lakini ndalo moko be ne wantiere gi wajumbe mawuok Nyanza, Luo Nyanza. Mane chiew gokinyi to madho chai State House to chamo lunch State House to tieko gi dinner godhiambo. Tigo gi picha to giwacho ni gidhi manyo ang'owa maendeleo. Nyaka nyocha wawinji ni wan gi bipartisan talks. Chieng' mane mogik mane ineno ka gidhi madho chai kata lunch kata dinner State House? Yoduore. Koro mane ng'ato penjo niya, mane gima be waneno sani e Jubilee nikech Jubilee ni is an investment for jo UDA. Gimomiyo Jubilee ni mokwongo nitie gik moko ariyo ka. Nitiere revisiting. Ma e Jubilee mane oriembe migosi William Ruto gi joge te. Mane iluongo ni paj, mane ka Mradhe wacho ni kawuono iriembo ji tudhi. Koro sani gin gi chama gi mane giyudo cha. To Jubilee ni te mane odgi mane giwacho ni gidwa loso dwa bet 100 years. Omiyo ing'e ni ot moriembie sama intiere gi power cha tidog iwacho niya macha mane ot mane wagero mane wa invest. Niwinjo ka migosi William Ruto nowacho ni no invest resources and time mondo olos godo Jubilee. To Jubilee notimo ang'owa? Noriembe. Ma koro odhi omany ang'owa Jubilee machielo. Sani kineno gima timre Kenya ka, jok mane owacho ni Hustler Taware, Dynasties, Baya. Sani ji te koro duogo Dynasty mzuri, Hustler mbaya. Koro ing'e ni ging'iyo niya, chama mane mabro chung' Central 2027. UDA mare oserumo. Chama te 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 ng'iya ng'iya chama mosebedo go multi party elections te. Onge mosedhi moyier Mochako dok modidiriyo. True. ODM aparo ni ema osebet mo outlive to ok ni giloso sirikal. To moseloso sirikal te ne wan gi NARC, ne wan gi PNU, ne wan gi Jubilee TNA. Coalition, wa koro wabedo gi Jubilee Party 2017. Koro sani wan gi Kenya Kwanza ma en UDA dominated. Manyiso ni sani koro 2027 be nyaka bede chama moro mabro usre Central. Chama mane ma ginyalo uso Central? Nyaka gikaw Jubilee ni mondo mi ka ji otamre UDA to gibiro nyisogi ni Jubilee ni be en ang'owa? Be an odwa. Be mana odwa. Kanye mane wachake. Kanye mane wachake. Koro for jo William Ruto gi joge, chama mar Jubilee ni is a do or die. Kani winjo nyoro gik weche manowach Isiolo. Inene diri wacho ga ni e gine relationship wacho ni jilted lover. Sama koro owuok kanyo to iye wang' moingo ng'ama nowecha. Kanye kama jogo nitie. Ni winjo passion mane giwuoyo godo cha. Dwa lendi gi nyoro. Gitene giparo kuma ne giwuoke cha kendo giwacho kaka ma ne Jubilee wa manogolwa momiyo ne wamanyo chama machielo. Nikech pesa bende exchequer ng'e ni ibro golo ne Jubilee pesa. Pesa to biro wuok lakini magi joma nie sirikal. Kineno pesa ma Kenya Kwanza dhi yudo kinya pimo gi pesa ma Jubilee dhi yudo. Gini en survival. Ing'e ni sani jogi oseyombo 2022. Sani siasa migo en ma 2027. 2027 ka UDA ni okusre to chama mane mwatimo ang'o mwadhi godo Central Kenya. Jubilee ni ema ginyalo timo ang'o ginyalo dhigo. Ing'e ni nyaka pile pile wacho ni kata iluongo ni thuol golo ga Roch. Roch. Koro nyaka giroch mondo 2027 Onere manyien. Manyien. Erokamano. Isebedo kiwacho ni kok ochuni to kilosie. To chalo gima gini koro chuno jo UDA nikech kata mana Isiolo mane nyoro gintiere alam. Atamalo 95 mar twak ne en mana Uhuru Kenyatta. Mano iluongo migosi Raila. Kuom thuolo mokwongo ne gikawo UN Raila. Ne ok en Raila. Giyalo ga Raila. Victor, gima Gina timore wacho e ni siasa Jubilee- ka onge asante. Yes, gima timore e Jubilee e Jubilee ka e en ni ng'ato oweyo min ode manoherore godo noneno ni koro min ode ni dhi ka gima ike gore. To yudo ng'ato luoko min ode ni gi mo maber. Kaeto koko neno kaka ng'ato juso kode miel. Koro Ng'ama dichuo janyiego. Ng'ama dichuo janyiego. Koro oneno kaka ng'ani turo miel gi dadani. Oneno kaka ng'ani turo miel gi dadani mokoni ai to ng'ane ni nawe ne kaweye to rumo chuth. To kare pod entie. Koro gima timore e siasa mar Jubilee gin weche ariyo. One, wan gi gima iluongo ni politics. Eka wan gi logics. Logics matenore gi weche mag chik. Titiyo kodgi mondo mi gi achieve political agenda. Politics biro iye kamae, we achak gi weche mag logics. Kibiro weche mag logics matenore gi weche mag chik, to mana kaka wasewache ni katiba oyie ne migosi Uhuru Kenyatta bedo kod ang'owa, bedo e chama. Nikech kata mana governors manyocha ne ochung', onge chik manyocha ne omonogi mondo gidhi gichung Senate. Gin dak nja wach ni kisebedo governor to koro irumo ok inyal dwaro kom moro kendo. Nwaneno ka Mandago ne governor terms ariyo, odhi omanyo Senate kendo sani en senator Uasin Gishu. Moko bende ncha nodwaro to ne ok oyudo. Mano bende kaka Uhuru nigi ratiche. Mak mana ni Ikoni chapter 4 mar katiba ni en ratiro ma ng'ato ok nyal mayi. Ng'ato ok nyal mayi. Bill of Rights. Bill of Yes. Rights. Koro pend chik mitiyo godo mawacho ni kane ogik dweche auchiel bang'e ae telo ni, magi noket ni mondo otem influence mar jatend piny machon. Lakini ok ogolo ratiche mantiere e katiba. Koro gima itiyogo ka en niya, Rigathi Gachagua dwaro mondo mi obed kingpin mar Central Kenya. To ng'eyo ni migosi Uhuru Kenyatta pod nigi mbi malach. Koro kong'iyo ka ji ochomo 2027 to ere ng'ama nyalo dhi ketho ne pap. William bende ng'iyo ni bang' ka notiyo gi teko mathoth mane ogero godo Jubilee, to Jubilee ni ka nonego bed ni konye ne ok okonye. Koro mae ema koro wach mar chulo kuor cha duogie. Koro iwacho ni a Uhuru ka ncha ne ok imiye gini to tho go tho. Jubilee ni koro nyaka watieki. Koro ng'ama yude o? Ng'ama yude onge. Nikech king'iyo ng'at ma koro piem go Uhuru Kenyatta kaka Sabina Chege. Sabina Chege ne en ng'a? Ma koro inyalo wachi gicha nitiere lwedo manie toke. Koro lwedo mane e toke ni ema nomiyo ni neno ka siasa mane gore e Isiolo ne en aena nying Uhuru Kenyatta ni mana kama ichako godo ni ka ok ochuni to ok ilosie cha. Koro bedo ni gilosie Uhuru Kenyatta ni nyisi ni Uhuru ni pod nigi mbi mathoth. To gimachielo ma jogi bende ong'eyo Victor, jatelo moro amora mosebedo e piny to king'iyo gi joka ruodhigi, nikech Uhuru ne ok en ng'at mane owuok awuoka to biro. International gi local networks mag Uhuru ok en gima ng'ato ang'ata mane paw siasa masani nyalo underrate kata nyalo underestimate kata nyalo kawo mathany thany. Emomiyo nyaka ne ni tiendege mamoko gi chalo gima idwa ng'adi. To dine bed ni wach ni en wach mar siasa kata ni seche ineno kaka josiasa ng'iyo ka sama gik moko beyo to gimanyo international best practices. Ere kama inyalo nwang'e international best practices e weche gi moloyo piny mar Amerka? Obama ncha ne oa e telo ka ike ne dwa romo mana gi iko Uhuru. To ncha ne waneno ka Obama nowuok kendo timo campaign ne Biden. Obama notimo campaign ne Biden. To mache e piny mantiere gi lony mar demokrasia moloyo piny moro amora. En e sembe ma wajapimo godo wechewa mag demokrasia. Weche mag demokrasia. To kata mana katiba wani bende king'iyo, Bende tiyudo ka gik nokaw mang'eny nokaw kuno to kel ka. Mak mana ni e siasa ing'iyo maber kuomi e sechego kata manyalo konyi e sechego. Nikech ibiro yudo ka Obama sani kata doko ni ne kech en ja Democrat. Uhuru ne en ja Azimio. Koro mano ne mrengo mane ochung' godo. Koro gima ne chune number one, mana kaka Obama nochung' gi Biden mondo mi no oyier side mane onyalo chung' e siasa ne onge. To bende isewinjo kamoro ne Obama oma security. Podi. Kata sama notimo campaign ne Biden, ma Trump ema nyocha ne president kar sechego. Itimo redeployment. Mage. Mano mane itimo redeployment. Security kanyo. Koro But ing'e ni mane siasa wan Yes. kaka watimo ga. Mana maka. Ka in anti establishment Yes. timayi. Mayi. onge kama iwinjo no Obama oma retirement package mare. En godo kendo kamoro amora modhiye tirite kaka president. Mak mana ni siasa mwagoyo pacho kae en siasa moteno. Aparo ni obwongo kata mwagodo siasa en paro mathany thany. Ncha ne en wach marach ahinya ka jatend piny machon manyocha ne nigi ligangla e lwete inyalo kaw tear gas madhi gone. Nyaka wabede kata gi luor moro matin. Nikech jogi ema koro soko od Uhuru kama no Uhuru oling'e mos. Ineno ka nyocha noling' adier. Jogi dhi soke asoka to notem to jogi nyore anyora. Notem to jogi nyore anyora. Ochune no wuok oko. Ochune no wuok oko nikech en bende Nikech kata en mana kich kithung'o gi iro. To biro chuno wuok oko to onyalo kayi. Uhuru bende ing'e ni siasa nitiere gima biro gi political influence mare to gi business empires mage ma en go. En be en dhano. To gigi nyaka itenrie gi mbi moro. Ok inyal we ni ok itudori gi jopiny completely. Koro aparo ni joge modwa soke ahinya ma kata ka weche mane giwacho ni to ere gimomiyo okuodo wigi oko ma kodhi wuoye e weche mag Kwe DRC. DRC to kwe kethore. En ema no refrain himself ma kata seche mane weche tek misoke ni to pok owuok e ndara kata didi. Bende pok owacho gimoro amora ma contradict ma nyaka jogi odhi okwalo nyaka rombege. Mong'ado nyaka yien to pod ok owuoye. To mae ng'at mitimone gini en ng'at manyocha nie telo. In iparo ni jogi nyalo sokie maromo nade? Imanyo dhoge. Imanyo dhoge. Githuon. Koro aparo ni gima dhi wuok ka e biro luwore nikech biro luwore kaluwore gi cases ma pod gin godo but gima jogi nyaka ng'e ni kata ka gitimo gigi te to kik gikaw Uhuru mayom yom. Erokamano. Ing'e ni gima nokiwacho niya, nyoro nawinjo ka Sabina Chege gini wacho ni bura mabedo kawuono mar NDC en ni ligo maonge gima timre. Ting'e ni gima nok giwachono ni nyocha gidhi e court through former nominated MP cha. Ma court odhiro kes gi do odhiro kes gi no oko. Owacho maber ni ok gibedo recognized. Nikech kinyalo paro ni political parties Dispute dispute tribunal. tribunal nonyisogi niya ni gi squash barup registrar mane owacho ni o recognize section gini faction mar Kanini Kega ni. Monyisgi ni gidhi internally mondo gidhi giwinjre weche manitiere e chama. Ing'e ni mano nok giluwo. Meeting mane Uhuru obedo godo mar NEC mane giwacho ni oriembgi ok gibede. Ne gidhi ma gi reconstitute dispute tribunal membership te. Koro kata jok manyo obet nyocha mane giwacho ni gi expel Kanini Kega, gi expel ma kaka jok ma not in office. Ma kata sani Jubilee ondiko ne LSK kawacho ni your members are misbehaving. Nikech jok manobet ka ok ni ofis. Koro magi mineno ka gi, kata gin sama giwuoyo no ging'e maber ni giwuoyo to gin masqueraders. Okay. Kata chieng' manyicha ineno ka gidhi wuoyo no ng'ato kaka Jimmy Angwenyi nosedhi UDA morwako ogudu Yes, ma maratong'. Maratong'. Ang'o momiyo koro nyoro nobiro e chama kendo wacho ni wan e jochama to nosewuok morwakne ogudu. Erokamano. Kare gin jakom ka nodhi gi kiyo ni e liend Chidi Dan Kimathi nowacho ni jagoro maduong' mar Jubilee ni ka. Ni ka. VOJ. Notemo pimo pap. VOJ, ing'e ni nyicha wagwere gi Chris Owino. Ko oramo owacho ni Jubilee Secretary General en Kanini Kega. Ni Kanini Kega nigi faction mare. To Jeremiah Kioni bende nigi faction mare. Yes. Tapimone. Ma bende adwa pimone Joka joma Nyanam winjowa to nenowa. Ni Kenya ka nitie gimoro ni Political Parties Act of 2011. Ma lokruok moro amora motim e od bura, duond bura moro amora nyaka bed gazette. To an pok aneno kuma nitie gazette notice ma Ande Ritu ogolo mawacho ni Kanini Kega en Secretary General mar Jubilee. To Sabina Chege en party leader mar Jubilee. Emomiyo an kata ka ang'iyo sama waloso weche manyien to gimoro okel mandiko ni Kanini Kega atio jagoro maduong' jok mobalo e duond buch Jubilee to ok agole. Kidede. Nikech ok en. Ok en Kanini Kega en aena Mjumbe ma Yala. Mjumbe ma Yala, to en member mar Jubilee, ne en director mar elections to nogole. Donge? Yes. Katieko mano mar lero wachno ni Jeremiah Kioni e Secretary General mar Jubilee to Uhuru Muigai Kenyatta e party leader mar Jubilee. En ema nigi teko mar luongo NEC. Mar luongo Mar NEC. luongo NEC. Any meeting mar Jubilee. Uhuru Muigai Kenyatta. To Rose Kabendo oselero ni king'iyo chik kata bed mana ni wacho ni Uhuru Kenyatta osedhi retire, onge gima tame bedo ja member mar duond bura moro amora. Kenya ka e nyaka ogo mana siasa nikech kapenjo bed ni Raila Odinga ni e kom donge William Ruto do retire kaka jalup jatend piny nikech nosechamo higni 10. Dino oywe bedo opposition leader ni koro nikech no retire kaka jalup jatend piny. Donge dikoro en party leader mar UDA. Donge dikoro go siasa ma maandamano en ema dikoro entie. So gima jogi temo wacho gigo mana siasa onge gima ne gitim Uhuru Kenyatta onge gima gitere. Kadok e chuny Jubilee kana ang'o miyo lweny nitie ma jogi laro Jubilee ma kata tek ma kata yot. King'iyo Kenya Kwanza Western nitie ANC to nitiere Ford Kenya. Gin members mag Kenya Kwanza. Kidhi Coast tiyudo ka pa mar Speaker. Speaker Amason Jeffa Kingi en member mar Kenya Kwanza. Kibiro Ukambani ka tiyudo ka Alfred Mutua gi Maendeleo ne machap chap notimo ang'o? Gin members mag Kenya Kwanza. King'iyo UDA, chuny UDA ni Rift Valley. Onge chama moro amora Central Kenya ma member mar Kenya Kwanza ma jo Central Kenya nyako ni mae chama wa ma wabiro godo e coalition ni. Oketgi e UDA ka to gibende ging'e maber ni UDA ni to ok en ang'owa ok en margi. Jakom manyien mar Kemsa ne nigi party ne moro kanyo be jakanyo ma Kenya Kwanza. Ja Farmers Party. To Farmers Party en mar Irungu donge ne gigwere gi ji ka donge nyicho chako ndik barua kano wacho no dissolve odwa donje UDA. UDA. Donge ni neno nikech Moses Kuria gi mare be donge nokono dissolve odonje UDA. Yes. So ng'ama go lweny mar kawo Jubilee ok en kata William Ruto. En Rigathi Gachagua. Okay. Exactly. En Rigathi Gachagua. En emotiyo gi Kanini Kega to otiyo gi Sabina Chege mondo okaw Jubilee ni nikech obende ong'e maber ni kata bed mana ni ne koro William Ruto kawe kaka jalupne. Wajumbe mang'eny Central Kenya nok mor kode. Nok gidware mondo obed jalup ng'awa William Ruto. Ne gin gi ng'atgi mane en Kithure Kindiki. Koro bende ong'eyo ni an e UDA ka, lakini joma e tok dalawa, Ok dwara. jogweng'wa nokoyie gang'owa gi yiero marane. Koro nyaka omany ode. Nikech 2027, kata kapo ni Kenya Kwanza ni pod odong' kaka odong'ni, to nyaka ang' obedie ni chama moro nitiere Central Kenya ka e ma bende tek tekie mabire Jubilee e mabire coalition ni kaka chama mar Jomasawa. Mane momiyo an kaka nene gi pacha lweny mar kawo Jubilee kuom Uhuru Kenyatta Rigathi Gachagua goyo mondo odonj godo e Kenya Kwanza mondo bende sama koro ji ng'ato ng'ato odok e odgi dhi kuotho to oyudo kaka otimo ang'owa oyudo kaka okuotho gi joggi ma jo Jubilee ka nikech e Kenya Kwanza kae ok onyal kuothe nikech dhok ng'enyie. En wendo e Kenya Kwanza En kanyo. wendo. Nyaka obed gi gire moro mibiro Nyaka konyo to obed in gi ibiro gire gang'o? moro. Eh. Shareholding chande nyaka obede ni an bende an gi kambina mabirogo. Erokamano. 2027. Ero weche thoth nyakwara Mogajwang', wadong' gi dakika manok kende to walung'o chenro kawuono. Ka ineno tipo mari mar Ramogi TV, mago gin pichni ma bende biro achiel kachiel kowuok Ngong Race Course e bura mar NDC ma oluong kod jatend piny Kenya machon mano migosi Uhuru Kenyatta. Unyalo paro yande gindiko barua ne Bomas of Kenya kane gidwaro mar mondo mi giti kod kar romo mar Bomas of Kenya. Kata kamano milome manyo or kod Bomas of Kenya ni chenro mar kongo kanyo ema osebedo ka dhi nyime ka ne giwacho ni kanyo koro onge thuolo ma ema nomiyo jatend piny Kenya machon gikone koluongo bura kokalo kuom jata tije mar Jubilee Party migosi Polycarp Hinga lando ayanga ni bura ma kawuono ni bedo kama iluongo ni Ngong Race Course mane apaya mar Ngong Road.